dwe mar adek higani delimitation exercise onego bed ni koro deadline cha osekadho. Nitie gima IBC nobiro go ginene mane giluongo ni gimiluongo ni population quota ma constituency Karacha onego bed gi dhano 164. Wantie kod protected constituencies mamoko 1,164. Wan kod constituencies ma are protected. Gini keto lipot NADCO kama chalo nade gi kaka Kenya onego bed ni koro ringo. Ingeni BOJ gima nego wayie ni Doho, tij Doho en interpret gima chik wacho. Koro gima Doho otimo gima chik dwaro. Nikech chik ma wantiere godo mar IBC Act cha oketo selection panel mane opuodhi gi William Ruto manyocha bed kamanyo commissioners mag IBC. Omiyo kata ka en nango ing'eni kidhi Doho to Doho jaji midhi ire cha kata magistrate bro ng'iyo chik mani mbele ne to wacho ni an ang'ado chik kaka chik manitie mbele na. Omiyo Doho kacha cha gike gimiluongo ni NADCO report mano mar siasa. Gin gima gintiere godo en chik katiba maduong' gi subsidiary law mawacho kaka commissioners itimo nade ikelo. Mar ariyo kineno NADCO ni chal mana gima ne wan godo 1997 mar IPPG cha mane ka koro weche tek tiwacho ni koro political parties otimango nominate kanyicha wach mar anti government protest ochakore achiel kuma joggi mane gi jo Azimio ne wacho ni electoral justice. Omiyo kane gidhi gibet piny makoro bura mar Bomas no mako mach achiel kuom gik moko ne en kaka iketo commissioners manyien mag IBC. Omiyo kama wantiere matek nikech king'iyo chik article 89 mar boundary limitation iyudo ka wacho ni review onego tim igni 8 kata igni 12. Manyiso ni ok onego bene time achiel ka wadhi e yiero. Koro sani sirikal mancho donjo ni endi koro dhi chamo igni 2. Pod wapenjre ni to IBC ni kanye, commissioners gi ni kanye. Sani koro wacho ni by elections gi nitiere mang'eny. Ing'eni onge gima secretariat mar IBC nyalo timo nikech commission ema nyaka bedi machiwo policy. Kata kiwacho ni continuous registration no. Commission nyaka bede magol wach ma wacho ni koro wayie wang'ado ni mondo tim achiel 2 3. Koro yudo ka wan gi IBC manitiere kanyo mok nyal timo gimoro amora nikech kata commission kata achiel onge ang'owa onge kata numbers manine ni wacho cha onge madini wacho kata mar Chebukati gini cha ne gin ji 3 ni nyalo wacho ji 3 chiwo quorum mar kaka itayo wach mag IBC. Omiyo kama koro nitiere ni ka koro bunge biro od bura duogo week mabiro tarik 13 ka giwuok e recess manche gintie nyaka gikwong gipenjre ni en to report ni gidwani mondo odhi nade ne gikelo motion mano kadho wach mar bet mar committee mar NADCO. Koro sani be kendo koro nyaka giduogi mondo gikel report no. Kosekel report no eka koro gibro adopt ni to report ni idhi puodhe nade e od bura. Nikech ing'eni mae report mar extra parliamentary ok en mar wajumbe kende. Ng'eni nitiere joma nobet e iye kanyo mok wajumbe Kalonzo kum jumbe Eugene Wamalo kum jumbe. Koro nitie joma ne giketo mok gin ang'owa wajumbe. Koro report ni kobiro kata kane William Ruto gi Migosi Raila Odinga nowacho maber ni gitegi puodhe kaka koro biro mondo kadhe e od bura kae be nyaka giwinjre godo. Ka gisetieko be nitiere gik mang'eny ma gidhi kadho kama moko kane ng'iyo to tendre gi wach mar referendum. Koro kendo ka be nyaka wapenjre ni to wabro dhi ombulu maduong' no mar keto kogno kendo e chik mane wantiere godo koso dhi bedo nade. Koro kata wawacho mana sani ni koro ni wach mar report mar NADCO ni mabro loso no wach mar IBC. En wach maduong' moingo mano nikech kata BBI mane neno kane Doho chungo cha. BBI ne nigi weche mabeyo mane kelo mar IBC. Machiel kuom gi ne wacho ni weri kata gi commission. Secretariat owuon ne gidwani mondo timne gimilongo ni total overhaul. Manyiso ni ne nyaka giloki nikech ing'eni pile gisiko ka giyuak ne commission to bira commissioners biro to dhi to secretariat nikech kata kivuito commission mar ECK mane obedo disbanded cha be ne gidhi ne mana commissioner onge ng'ama nodhine
secretariat. Omiyo toho mantiere ka IBC okadho mana commissioners mineno ka gisebet ka giwacho ga pile ni walok commissioners. Nikech kata between 2017 gi 2022 ka dine lokruok ne dwa bedo IBC, dine gi loko IBC ndalogo mok girito nyaka ka kori dhi yier higa achiel kidhi yier kokiketo commissioners ang'wen cherera 4 manodonjo ka. To udwa ni mondo yiero obed kako dwaro. Omiyo kata sani giwach mana ni doho timang'o giwach ni mar doho no to kwa bipuodho wawito oko. To nyaka giduog mondo ging'ire niya ni to IBC ni en tuo manyaka wang'i ka ni waloso nade. Ok en mana commissioners go kende. To ng'eni ne nitie selection panel be manosebedo mo shortlist nyaka ji. Koro joma nobedo shortlisted gi gimbe gintiere ka nikech gimbe gibiro dhi e doho. Giwache ni wan ne nokethonwa sa. Ne wamanyo tich mwabedo shortlisted makoro nyocha wasebiro e interview nikech kata ndalo mane protest dhi selection panel ne dhi mbele gi tich ne. Koro jogi be biro dhi e court wacho ni wambe nokethonwa sa gi gino wanto koro wadong' kanye koso kwan jo Kenya koso gini chako manyien. Koro nitie gik mang'eny makata kwa wacho sani ni time osechopo cha to wadogo penjre ni to koro wachimo kanye. Protected constituencies 27 ka be onge mjumbe mabiro yie ni constituency ne odhi. Ng'eny ji biro dwaro ni mondo medi. To kon mano conversation ma jopiny be biro bedo godo ni kata 209 gi mantiere gi inyo jopiny. King'iyo wards ma wantiere go 1450 gi be inyo jopiny. Koro jopiny biro wacho ni medi koso nang'o. To kae be nitiere kata interboundary fights mancho wabedo godo ineno Kisumu Maseno, ineno Meru gini kochacha, ineno Makueni gini koni, Coast wantiere godo, Western nitiere godo. Koro mana be king'iyo tido giwacho niya mondo mi disputes gi be rum, population gini gi ong'in. Nikech ing'eni kendo constituency go be king'iyo nyaka ing'i mode of communication, nyaka ing'i population, nyaka ing'i size. Koro nitiere nyaka interest mar community ni to gin to gidwaramo. Koro ing'eni mok en gima kata ka commissioners obet kawuono to giwacho ni kiny wachako process ni. To within this time wabro gine nikech public participation is a cornerstone. Kokutime to kata de bed manolo dwa gine to onge pod ji biro mana dhi e don nikech chik be nyiso japiny niya kokiyiego in gi ndalo 30 mar dhi e doho tamri kendo doho be nigi ndalo dweche 3 manyaka ging'i ni to kes mobiro ni obedo na. Victor, dakika seconds achiel kende Nyaraila ochiego wach moro ka. Nyarawila